All right. Chenro mag wacho ni kuonde tiegruok bende nitiere. Wang'e kuonde tiegruok mag masani kore gera wen. Aparo ni gin ariyo madito mwanyalo wuoye. Achiel en kar tiegruok mag weche mag puonjo weche mag thieth miluongo ni KMTC maparo ni dhi nyime kaachiel kod machielo manchi chako machiegni ni mar weche mag tiego jolony e weche mag thieth mag jamni e kor gwenge ma Awendo kod alwora mare. Niwacho chieng' moro apani kane launch ni ma ok dhi konyo mana ja Awendo kende. To region ma Migori nigi gwenge mamoko machalo kaka Homa Bay, wagene kuchande. Kanyalo penjo, wachaka ne gi mara KMTC osechopo kanye nikech king'iyo samoro jomoko nigi geno jopiny nyalo gombo ng'eyo matut. KMTC ma Awendo George Ideko, KMTC ma Awendo noserumo mane waserwake nyithindo madhi mbele sani ma apani gidhi naseketo nyithindo kanyo modonjo ma sponsor joma nokawo mokwongo na miyo full scholarship gi NGCDF manose kata graduate masani apani gi admit cohorts mar ariyo mag students e kanyo. So wach KMTC ni wasetieko men en gima sani ringo ma gima timo negi en school ma osebedo established masani base manyiewo negi mapani next week ka nyithindo donjo to koro base madhi miyogi mar Awendo KMTC bas no bose losi ready. Gima timore iye sani ni nitie udi ma through this affordable housing thing igero negi hostels kanyo ma giting'o nyithindo bende 300 ma mano be gedo ne dhi mbele. So KMTC en gima noserumo. Gima gedo ne dhi mbele sani en kur tiegruok mar jamni. To kapok na achako KMTC ni matieko to nayudo ko chak gedo mar TTI to nowe piny kacha ka koko chak foundation. So natieko TTI ni ma be akete nyithindo ma bende wa sponsor nyithindo nodonjo iye kuro ma mano kwongo donjo no wachudo negi gi NGCDF ma gibene gisetieko. So wan gi TTI madhi mbele kacha ma nyithindo nitie iluongo ni Siruti, wantie gi KMTC wadhi mbele sani nyithindo ni iye. Siruti be anyiew negi bus e bende apani bus gi dwe Oktoba kae wan gi bus mar Siruti TTI kecha dwani wuoth bende obed mayot. TTI ma Siruti KMTC bende sani asewacho gik matimore. So madhi mbele sani en Livestock Training Institute ma ogero kamoro na Lara Nyambija ma construction ne dhi mbele en college madhi muonyo omenda $350,000 to samo wuoye ni osekete $250,000 manye oket nokwongo ket $150,000 otigo sani nyochako kete $100,000 e budget manyo los nyochani ma bende contractor ni e ground dhi mbele. Ebe aneno ni kaber to by March next year unego beno rumo mondo waket nyithindo mokwongo donjo iye kanyo. Gimomiyo naliego KMTC ng'eni jomoko nokokio ni samoro ni sponsor nyithindo ja Awendo ma odonjo kanyo. Koro nadwa ni mondo ging'e mano. Ang'o manomiyo pachi obiro mar chako kar tiegruok mar jothieth mag jamni ka ahinya gwenge ma Awendo ji paro ni en kar pur mar niang' ma samoro jomoko ne nyalo paro ni gima nowinjo bed ni timo maduong' ahinya en ng'iyo weche mag tiegruok mag weche mag kothe kaachiel kod gik machalo kamago mag pur. Ing'eyo ni kane wasebedo gi TTI yes ma ipuonjo ji tije mag lwedo to wabedo gi KMTC to ne pod adwa nabed gi college machielo. So ne watemo timo research ang'eyo ni to en ang'o maonge gweng'wa ka kata maonge thurwa manyalo miyo wabedo kendo gi students kata jopuonjre mamoko ma kuonde moko kabiro ku. Kech ing'e ni KMTC ng'eny area gintie almost every constituency to TTI ni bentie kuonde mang'eny. So nadwaro gimoro ma kwa gero to en unique manyalo miyo ji wuok kata constituencies mamoko kata kuonde mamoko bire. So ka ne wang'iyo ta neno ka kumi puonje ji tiegruok weche mag agriculture to gi thieth kata pith mar jamni ma wan go machiegni kabisa ni mana tie Naivasha. To kiwuok Naivasha to moro ni Kabete, kiwuok Kabete to koro en na Kilifi. Nyiso ni onge mora kia Naivasha nyaka yo korwa kocha kata Western onge moro nche kitem ger Mogotio kocha ma bende mara ni dhi matek en nodhi ochung' mara to dhi mbele. So kana aseng'iyo maneno kama e gima onge kocha kech nadwaro gima nyalo miyo ji biro korwa to ne wasettle on ma ka to koro achako lobby nikech ogima ne ok wanyal gero kiwinji ni gedo ne en $350,000 yes. En pesa mane ok wanyal gole CDF mondo gere go to kata kigole to nyalo kawo higni mang'eny kech pesa CDF timo go gik mopogore. Koro nachako duomo dhoudi mag sirikal ng'iyo kuma pesa ni nyalo wuoke to hawi maber ni kana chiwo proposal no chieng' moro ko abede bura gi president State House gi jotendwa ma Migori
to ng'ato ka ng'ato ne present gik modwa notim kore kocha to an nadhi kuro ka an gi college ni in mind ko mae gima na present ni wachako adwa ni ochaki to wadhi chako kete pesa CDF matin milion moro 50 koro ginyalo medonwa moko mondo gere morum to president no buy that idea ma wacho ne CS Mbadi mondo okonywa oketnwa e budget. Koro mae be yudo ka CS koro jathurwa mong'eyo kuondegi maber osebedo very supportive. Koro ni ema nomiyo wachake magedo ne dhi mbele sani. So ne wadwaro gima unique maonge kuonde moko to kendo college ni kwachake to ngene wadhi admit nyithindo mowuok e Kenya mangima and especially kuonde mipidhe jamni machalo Northeastern gi Masai gi nigi magi joma koro biro tiegore gweng'wa. So en gima unique ma kochakore tibiro yudo ka kata area cha o improve ngima mar jo area no kech ohala mabiro timore kanyo koro gin ohala mopogore kabisa jothurwa biro uso chiemo gik mamoko ya Mjumbe